gradually to the county government. Ramogi wadhi nyaka Migori. Unga mag rech mabendo ng'ere kaka fish cages ang'wen manengo gi nyalo romo milion 3 mane piny owacho mar kaonti ma Migori chiwo ne jolupo e gwenge mag Nyatike mondo okonygi e yore mag pidho rech pok ochak tigo. Kaka jafwambo marwa Jojo Malero en dueche ariyo nyaka ne sirikal mar kaonti ma Migori chiw fish cage go. Piny owacho mar kaonti ma Migori ne ochiwo unga mag rech mabende ong'ere kaka fish cages ne jolupo e dho wedhe ang'wen e kaonti ma Migori e nyasi mane obagi e dho wadhno malonda Konyango dwe mar 7 mar higani. Kinde malo dwe achiel bang' ka ochiwo unga gi pok ochak tiyo kodgi e pidho rech. BMU mane wasemiyo wayudo wach ka ni gibedo gi pek mar kaka mondo mi gichak rwako rech e osadhi mag nam waketogi ma waluongo ni cages gi. Koro wapango kamar dhi bedo ne rumo kodgi mondo wang'e ane kama pek chandogi mondo wanen to wanyalo konyore nang'o. Jolupo wacho ni pod gito nyithind rech kaachiel kod chiemb rech kawuok kuom piny owacho mar kaonti ma Migori. Ka piny owacho mar kaonti ma Migori bende wacho ni winjruok en ne gin ne gichiwo unga go mag pidho rech kanyo chiemb rech kaachiel kod nyithi rech to nego tim kod jolupo. Jolupo gi ne ochako mana chiwo ywak margi mondo migi nyithind rech kaachiel kod chiemb rech mano odiechieng'no mane omigi unga gi mag pidho rech kod piny owacho mar kaonti. Fingerlings be nyaka gimiwa nikech gin expensive minyalo ritigigo. Koro gigi kata kokelgi nyaka be gichak miwa security manyaritogi. Wadwa medo siro motegno niya kik gikelgi gibed pambo tika. Gikelnwa rech to gikelnwa nyaka chiemo ma rech ginyalo chamo. Jonam ne wamiyo cages mamano e kol maduong' ne gigombo mondo gibe giyude cages koro gichak lupo manyasani. Koro en ani mano kan watero to eka koro iyudo ka kuonde ma mbek nitie koro chako wuok ni wach rech bende kati. Apisa maduong' e migaono mari kaonti ma Migori Jojo Chola wach ni ni jolupo mane omiyo unga gi koro oseyango ni koro pod gintiere kod pek e nyiewo nyithind rech kaachiel kod chiemb rech. Piny owacho mar kaonti ma Migori biro kod chenro mar jologi. Nyithi rech mowinjo megi mondo rech orwake unga gi. Bang' kanyo chiemb rech be biro dwarore. And anyalo wacho ka bende ni nikech gidonjo ohala mane pod ok gilonygo gin jolupo mane ok gitimo ohala mar unga ni. Wan gi mpango mar loso negi puonj mondo ging'e kaka gidhi pidho rech e weche mag unga. Unga gi ne ochiw ne jolupo mondo gitigo e yorego mag pidho rech mondo koro kik giket mana geno maggi e lupo e nam Lolwe. Malo jolupo 10,000 dhi e nam Lolwe odiechieng' ka odiechieng' mondo koro gitim lupo mar rech kaachiel kod omena. Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi nyime nyaka Ramogi gweng' mar Ochot